ya Okeyo, Ramogi TV. Nyithindo mamoko abich nyakoro Mgajwang' oyudi ni ogamo midhusi mar rotavirus e kaunti ya Mombasa. Gino makoro kelo kwan jotuo duto nyaka boro bang' nyithindo adek yangore ni kod tuo ne odiochieng' manyoro. En okang' makoro miyo tend kaunti ya Mombasa ochako chenro mar temo gayo landruok mar tuono e yor chiwo chanjo kaachiel kod jiwo weche mag ler. Jafwambo mar Mombasa George Aoko noloso gi apisa maduong' e migawo mar thieth e Mombasa mar yudo ler ewi tuono to kaka inyal geng'e bende. Rotavirus en tuo mar nyaldiema mamako nyithindo to biro kolure gi chilo. Kuom dho wasungu waluongo ni fecal oral, matiende ni ng'ato omulo cho kata odhi oko to kologo maler. En apisa maduong' e migawo mar thieth Mombasa Pauline Oginga kalero wach midhusi masani omuoch e kaunti ma Mombasa mideno ni rotavirus. Sama ng'ato obedo exposed wach ni ochamo chiemo mochido man gi virus mar rota to kawo ndalo ariyo to chako nyiso dalili mar tuo. To dalili mar tuo yudo ka dende chwakore, ong'ok to gi ambululu kata diep gi ich makecho to odhi piyo piyo. To ni mar en midhusi okoni onge yath moyiedhi manyalo thiedhe mak mana mago matemo gayo dalili mage. Gima duong' kabisa en duoko pi e del. Koro mokwongo first aid ma ng'ato nyalo timo. Dene na first aid ok en thieth. En miyo nyathi ORS mondo modhi pi motimo chumbi gi sukari. Ing'eni del mowuotho go ni atamalo 60 mar en pi. Koro ka sama ng'ato ambululu ogoyo kata tong'ok bende to pi rume dende piyo kabisa. Koro yudo kan sama pi orume del to nyithindo gidhi into shock. Kaluwore gi medruok mar kwan jotuogo magin nyithindo manie bwo dweche 18, okoni migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa osechako chenro mar kedo kode. Ka ochopo kawuono ne wan gi confirm cases 8, nyogina 3 lakini kawuono ose confirm 8 moko bedo confirm ni gi rotavirus. To iyudo ka ji kunyo kisima kamora mora. Ot ka ot yudo ka okunyo kisima to ot ka ot ng'eny gi bo kunyo choche madhi piny. Koro yudo ka nitie tudruok e kind kisima gi choma mokuny madhi piny noendo. To kanyo yudo ka sama ng'enyne sama koth ochwe kama to chako ka yudo shida ma koro pi mag cho riwre gi pi mag ginene kisima to tuo wuokie. To en pogruok mane mantie kind rotavirus kod kipindupindu? Ama ng'ato nigi kolera to en diep ma waluongo projectile owuok okirre to chalo mchele. To gima kelo kolera gi gima kelo moro ni be opogore. Iluongo ni causative organism. Tiyudo ka kolera tieko ng'ato piyo sana moingo rotavirus. Rotavirus ka ng'ato nigo bang' ndalo 3 to ochako thiedhre no wuon nikech kini en virus. Koro iyudo ka bang' ndalo 3 to koro chako yudo nafu. Omor gi okang' ma piny owacho okawo mar chwalo negi chanjo mar tuono, kolero ni gin kod geno mar rakore kode kapok okelo midhiero. Wanyiso ji ni kapo nono ni neno ka nyathi dende lokore, ochako chwakre, ong'ok, to ineno kool to chako dieo, ring kode osuptal machiegni kik iriti nikech wayudo ka ng'eny nyithindo mabiro to gin ose diewo kuom muda moyware, koro gibiro ka dendgi onyosore ahinya. Kapok ofwenye ni en rotavirus, nyithindo 75 mawuok e gwenge mopogore e kaunti ma Mombasa ne oring godo e kar thieth ma Coast General Mombasa, kuma koro oseyangie ni 8 kuomgi ni kod rotavirus. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koro Mgajwang' wang'e mago mag siasa karodok